Nyakorom gajuanga dhano odak e ot. To ben ng'eni odi ma igero samoro ma bende ikombo. En ot ma bende nitiere jal manobedo piny mogoro mobiro gi chenro kaka odno nego bed ni igero. Mane pok ma bende biro bedo kwarango okiny makawuono ka bende biro ni achiel kachiel ka nitiere gwengegi mago mag Githurai 44 mantiere county mano ma Nairobi. Wadhi bedo kwa loso gi rawera ma bende osebedo katimo pok mano mar goro udi mopogore opogore, bed udi manyasani kanyakla kod mago machon. Adhi bedo kode piny mar mondo wabil wach kode mar mondo wang'e ni kit pok mano mar goro ni nochako karang'o to jakanye nyinge bende obiro bedo koulonwa. Bed koro nyaka giko. Nyinga Sharon Ong'aw. Nyakorom gajuangi sani asebedo piny mano mar bilo wach gi rawera ma bende osebedo ka goro udi buore Nairobi ka. Arwaki ni machiegni ma en chenro mar pok opogore. Ka wachako ng'ini joluo nyaka wayangre, yang nyingi to jakani. An gi nyinga giluonga ni Walter Juma Oyo, aja Sembo Kanyigoro modak Gwasi kamoro ni Nyadenda. Walter, Nairobi ka itimang'o? Hana lero negi mana ni nitiere gi pok mar goro. Koro en thuolo mari mar yango negi gimitimo. Nairobi ka gima timo agoro ute to kod marketing mane tich matiyo kod sani. Pok mar goro ni chako karang'o? To en mar goro udo ni goro mana kadho ka goro udo ni chako karang'o? Tij goro ni nachako higa mar 2020 sama ne tuo mar corona obiro. Noyudo kane pod an e skul mar somo, koro na bete ot gima nanyalo timo ne onge, emana achako develop interest mar goro udi. Kai wacho ni ne skul to nitimo course. Hihi nitimo course mane Walter? Na ne skul natimo course mar quantity survey e diploma level. Course ni nachako higa mar 2018 dwe mar 9 to adhi kode matieke higa mar 2023 dwe mar 4. Mane kura atieko kanyo ochopo higa mokalo December na graduate. Makoro ana graduate in quantity survey. Tikendi quantity survey gi goro opogore. Hakeni mari no bedo nade? Tij quantity survey opogore gi gero udi, lakini giduto giyudore under engineering work, civil engineering. Koro nayudo ni samoro chiemo ka Nyasaye ni gwedha gi tich, client biro nyisa ni ada gero ot. Koro miya ne materials maronyaro mogero odni gi pesa marom nade manyalo dwaro. Naneno ni ka nyalo bedo gi pok machielo mar goro kama, to automatically konyisa ni adagero odni taseng'eyo size mare, to kanyo bende miya tich mayot mar calculate materials mang'ani biro dwaro kod pesa nyaka labor mibiro tigo kigero odni endi. Makoro noch ni ini wuone ni tiegori koso notiegi? Korka goro onge ng'at motiega, atiegara kian owuon. Walter, nyiswa kotendre kod tich mitimo ma bende en pok mari. Ang'o magini ma oentel kata mana oriwang'o? Pok mar goro ni endi, gima anyalo wacho kuom maduong' ahinya, nitie jok madhi titiego ma waluongo ni architect, to gi jok ma bende chake mana kaka ambe nachako mara ni endi. Koro e pok mar goro ok en gima nyalo biro ni e lek, lakini obiro ki develop gimoro ma dho jombogo luongo ni artisan work. Inyalo dhi tineno gimoro ting'iye, tikao pichano tikete wiyi, sama ang' idhi bet kumoro tichako sketch, kinyi chaki dok ing'iyo ka bende gima ni goro chal gi gima ni neno cha. Kiyudo kopogore tichaki ng'iyo kaka ichaki lose ma ang' odonje wang'e. Koro kamane kaka pok mar goro udi ni endi watime. Ka in ng'at moko dhi e tiegruok, ichaka chaka gi wiyi kaka nachako kamano. To bende lero nwa equipments mopogore opogore. Aneno nyaka set ma bende notiyo godo e skund primary gi mano mar secondary. Ere kaka inyalo ng'eyo goro gi gik ma kamagi te? Ntie rulers bando kwa ntie mopogore opogore kan. Ng'at ma goro udi, gik me ibiro dwaro mokwongo, ibiro dwaro gimiluongo ni drawing board. Drawing board en board ma flat kama, to en gi stand. Stand go eko miyo koro okakulra ahinya sama goro, kata ka daneno loka cha to kabed gi shida. Ka bed kaka bet ni, kase ichungo drawing board ni tanya neno kama yot. Mar ariyo, wabiro dwaro gimiluongo ni T-square ma en maa. Ma ema miyo wayudo kona e yo mayot, miluongo ni 90 degrees angle. Then mar adek wabiro dwaro scale rule. Ngech waduto wang'eyo ni gimogore paper ok rom gi gima idhi gore in actual sense. Koro mondo mi a reduce ot mar
kata mita 15 masoe pepa, atiyo gi gimiluongo ni scale rule. Koro scale matiyo go ni ema ka gidhi e ground to giyare maromo gi gima nagoro cha, to odno wuok machal gi gima ne ogoro. Gimar ang'wen mobiro dwaro, ibiro dwaro gimiluongo ni set square. Set square gi eki nyaka ibed kodgi ariyo. Achiel mokwongo ni en gi angle mar 90, en gi angle mar 60 kod 30. Mar ariyo nigi angle mar 45 kod 30. Koro angles gi eki samoro ng'ato nyisa ni adwaro pitched roof. Pitched roof en tado moko nindo ahinya. To nyisa ni odware kata angle mar 25. 25 ka ng'ano dwaro, abiro keto ne angle mar 30 tagoro ni, then a minus 5 degrees. Tayudo angle mar 30 makoro idhi gone go ng'ato tadone. Maka fundi biro to yudo ka naseketo ne angle cha. Koro en mane gimo make sure ni oluwo. Then mar abich wabiro dwaro gimiluongo ni drawing set. Drawing set ni oting'o gik manyalo konyowa e goro. Iyudo ka samoro idwa goro kata kaka columns mar ot kaka veranda, ng'ato biro nyisi ni column no kadwa ni obed rectangle, adware masako. Koro kidhi goro nyaka bende demonstrate drawing kacha chande kaka column no biro bet. Wan gi compasses ma inyalo tiyogo e goro gik machalo kamano endo. Samoro bende kichako goro nikech nitie kuma ok ing'eyo ni kang' natim nang'o. Samoro inyalo gombo ruche baadaye, nyaka ibed gi pencils mopogore opogore. Wan gi pencil ma is very dark to gi ma is very dim. Koro dim ni emichako go. Ka wang'i isetieko mineno kodonjo kaka ne dware, tinuoye gi dark pencil mondo mi onen maber. En bende ma ang' watiyo kode kwandiko kada nyisi ni kae sitting room, kae veranda, kae bedroom, tadiyo gi pencil ma dark. Mane matiyogo e ndiko gik makamano endo. Then mogik nyaka ibed gi drawing paper, nikech goro nyaka igore karatas. Koro karatas migore ka en mar goro udi iluongo ni A3, en karatas maduong'. A4 chande ariyo, mane mitiyogo e goro ute. Koro mago eke requirements midwaro. Kogik kama client nyalo nyisi ni ka isetimo na sketching ma en goro, koro nyaka imiya colors. Samoro anyalo dwaro kata ni mondo mi kadhi atang'one kata osiepna kata ka koro obedo gimoro maneno maber, colors bende nyaka idhi nyiew mopogore opogore. Koro luwore gi design ma client mari biro dwaro. Sama nachako ka agora gi pencil, nagora ot ma kawaida. Kaka kidhi e piny mar Kaluo, chon ne nitie ute lum kata od bati ma konde 4. Koro mane gi nachako goro. Koro kano achopo e internet aneno kaka koro gigi eki opogore, tachako penjora kaka nyalo timo. Kanye kuma na a consult jok ma ong'eyo wach goro, to nyisa ni mondo mi igor, kidwa goro gi lweti, te dhi many gima chal kama, many gima chal kama. Kanye kuma nachako wuoth, koro adhi e duka tanyiewo gigi eki, tapenje ni to koro ka an gi rula ni tabiro tiyo kode nade. Temonyisa ni rula no eni tiyo kode gi T-square, ok ti kode kende. Manyiso ni ka join kama tadwa make line mochung' tadhi yudo angle degrees mar 90 katiyo kodgi. Koro en somo. Koro kisamisi chako chopo tisumo ni to gini ochanda gi ka, ere kaka dadhi. To ng'ano nyisi ni mano kidwa tiyogo titiyo kode kama. Tayudo ka gige na koro dhi maber mo kabed gi chandruok e yor goro kaendi. To ka igoro ni ondiki gi ng'ato, ondiki gi kambi koso nang'o? Goro ano kagor ne kampuni, kata onge kampuni mondika, agora mana mara kenda, taketo e status maga, kanye kuma koro dhano neno to ng'ato penji ni ba anya yudo ot makama, tinyalo goro nago gi pesa di, to gik mage minyalo dwaro. Chakre sani, nikech wacho ni ichako goro tok corona, mano higa mar 2020. Udi maromo adi ma isegoro ma ochung' kar tiendgi? Nyaka chak goro ute ma asegoro modhi moger, an gi ute 4. Mokwongo nagoro ne jopuonjra manopuonja primary. Ne gineno gino kakete WhatsApp status, to nyisa ni adwaro ot mar size makama. Tagoro tachaka oro ne, to nyisa ni maigoro ni ma ok omora, nyawadgi machielo ni momora. Koro nokawo achiel kuom ariyo mana oro ne ka to dhi ogero. Nochako rifa kendo japuonj machielo bende, ma bende pod mana jok manopuonja primary, mago ute 2. Ot mar adek ne en office mar County Assembly ma Machakos. Mano manadhi agoro ka reception office, managoro negi makata drawing no endo an we karatas ka.
Ot mar adek ne en japuonjna nopuonja high school, ne en japuonjna mar history. Nonyisa ni adwa gero ot matin ne wuoda. Koro ere kaka datim nikech nawinjo ni itimo quantity survey, inyalo ng'eyo weche engineering gi. Tanyise ni kowuok kuom quantity survey kidwa gero ot tang'e goro. Koro anyalo goro ni plan midhi gero go ot mondo mi kik ibed gi tich matek kochopo saa gedo. Koro mago e ute 4 masegoro modhi moger. Moko to nitie ma sama bet ot ayueyo, agoro agora takano. Kopo ng'ato nyalo penjo tinyise sample ni ma gi ma ema asegoro. Didwaro ma koso nitie design minyalo dwaro mondo mi agorni. Kamano. Ng'eni kinde mabende goro mana kaka plan moro amora, nitiere mabeche ni malo to bende nitiere maningo ne piny. Samoro hilerne nyikwa Ramogi Jwang plans karamna chenro mag udi. Goro gima nyalo miyo moro bedo cheap to moro bedo expensive dhi luwore gi qualities midware odni. Ng'ato nyalo dwaro 2 bedroom mobedo incorporated gi closet. Closet en kama kisea kar luok tinyalo donjo kanyo tiluokori kore kiduogo e bedroom ni kone tiduogo e sitting room. Koro specifications go ema kichiwo ta calculate taneno ni odni en koro kata en 2 bedroom kaka man nagoro ne ng'ane en beche nyaka dhi malo matin. Mar ariyo inyalo yudo ka ng'ato biro to nyisi ni odwaro 3 bedroom to biro gi picha mar ot aina modwaro. Ng'at aina no en idhi mana miye plan kende. Ng'at machielo to biro nyisi ni an adwaro 3 bedroom to oonge gi picha, oonge gi plan. In emi dhi bet tiparo. Mano bende dhi yombo nyawadgi chande kod nengo. Koro tich madhi tiyo e odno gi gik midhi dwaro ema dhi miyo nengo moro yombo nyawadgi kata obedo ni size gi to nyalo romore. To bende goro ang'eno kigoro nono, udi akeni goro gi pesa di. In iwuon kaka Walter igoro gi pesa di. Goro ot nengo mare luwore gi size mar ot midwaro. Kaka ng'at madwaro gi iluongo ni simple 1 bedroom mana nyalo goro ni 8,000. To kidwaro a well design 1 bedroom mano kora dhi goro gi siling 13,000. Meto momedre wi mano nyiso ni gik moko nitie madhi medo mopogore gi man agero mokwongo cha. Mana goro mokwongo. Koro 2 bedroom bende nitie migoro gi siling 12,000, nitie migoro gi siling 15,000. Mano kigori agora. To kidwane adhi agorni go magorni soft copy mare gi pictorial view to biro kawi siling 20,000. Nikech adhi an extra cost mondo mi mago eko koro wuog maber. Bende kigoro ot nikech ang'eni kata mana kuom ranyisi kama wantiere en ot ma dibed ni samoro ng'ato nogoro. Ang'o ming'iyo ka ng'ato goro ot? Dibed ni dimensions koso gin ang'o gini ming'iyo? Sami goro ot gima nyaka ikwong itim en keto dimensions. Dimensions ne ma ng'ato dhi kwong ng'iyo space ma en go to wacho ni ot migoro ni nyalo romore gi kama antie. Ng'ato bende nyalo yudo manyisi ni ada goro ot to an gi low. Koro mano chuna kaka an jagoro akwong adhi ang'i kama low ni nitie. Koro kadwo goro ot kaluwore gi size mar low ma ng'acha chande ni godo. Nikech sami goro bende ot kigero nyaka iwe gimiluongo ni circulation space. Ok inya gori agora moninde oinga. Iweyo space ma ng'ato nyalo luorogo kadhi komachielo kata kidwa ket kaka CCTV mag ot mondo mi onen maber. Kamano. Tich ka tich nitiere gi ber gachiedh nade mage. Tang'eni chakre higni buora go duto te kigoro dibed ni ber oseneno donge. Wachaka na gi ber mano mar tich mitimo. Ber ma nyalo wacho e kit tich matimo ni en sama igoro kata iyudo client to mi tich mitiyone mitieko kendo chuli kaka ne owinjore. To achiedh nade mwayudo bende yudo ka ng'ato inyalo nyisi ni gorna ot to chuli deposit. To onyisi ni modong' abro chuli kitieko. Ng'ani kisegoro ne moneno ot tiyudo ka kendo koro modong' cha chudo bedo matek. Mar ariyo nitiere jok moko mobiro to nyisi ni adwaro ot. To binyalo tang'o na misegoro nikech an ok ang'e gima ot madwaro kabisa. Koro kaneno migoro tanyalo nyisi ni magi ma ema dwaro. Yudo ka ng'ani osebiro moneno to samo kata kileng'o ni matin to goye picha en osedhi godo kamano. Koro yudo ka koro kichaki manyo ng'acha kata simu be koro loro. Samo be simu ywaka ok omaki. Kata ng'ato biro mone gimitimo to omako picha ne wiye to dhigo to manyo kendo ng'at moro ma be nyalo goro ne gi bei mapiny. Mago e kachiedh nade mabede.
to mano bende kelnwa shida kaka jogoro. Yudo ka ng'ato nyisi ni ine manigoro ng'ama chal kama ot ni nonyisa ni noneno picha no kuomi ode chararacha. Koro yudo ka ng'acha nodhi okeo picha chande otiyogo to kupenji kako nego bedni idhi ger odni endi. Koro kosewuok marach kendo yudo ka wan ema shida chako duogono. Koro mago eko achiedh nade mabende wayude e wachwa mar goro ni endi. Samoro nitiere ng'ato oko kacha Walter maneno chenro mar pogore okinyi ma kawuono to wacho ni an bende Sharon dagomb bedo kaka Walter jal ma bende goro udi. Achi ni nitiere bure Nairobi ka. Gin ang'o gini ma ng'ato owinjore obedo godo mar mondo mi obed jagoro mang'ula? Mondo mi ibed jagoro maber owinjore bedo ni ibedo gi tiegruok. To ng'at ma nyalo goro moko yudo tiegruok nyaka ibed gi level ma artisan mamalo. Ng'at ma nyalo neno gimoro to kaka inene no titing'o gino mok igoye picha e pachi tidhi kete kore pepa manyiso ni gore. To kionge gi ability mar ting'o gimoro e wiyi kidhi goro no tibiro yudo ka sami dhi goro kendo kore ki ichako line achiel wiyi osiwil gi kaka ne gicha chalo. Koro biro yudo kibedo gi chandruok ma koro kinyal kata na goro. Koro ng'ata ino en tinyise ni mondo mi odhi otim tiegruok mar goro. Niwacho ni in iwuon igoro kendo i-market yourself kata mana iusori in iwuon. Kapenjo ni ere kaka i-market yourself, ere kaka iusori mar mondo mi jopiny ma bende ng'iewa kata okinyi ma kawuono bed gi ng'eyo ni ginyalo yudi nade? Marketing mara atimo kokalo social media. Nigi WhatsApp anyalo kete status maga to osiepega ma wan gi WhatsApp neno. Kata mane grube ma antiere bende anyalo kete. Achaka market kendo kokale Facebook ma post gimoro manyalo miyo ng'ato nyiero ma miyo ng'iyo gima aketo ni endi mapiyo to kodhi scroll gi piny kanyo to yudo ka abolo drawing kanyo endo to peni mama kari goro tanyise ni agoro to be inya timo na gima chal kama to wawinjore kode nengo to kamano kaka yudo jok magoro negi. Nikech ang'e ni penjo machielo ma bende gibiro bedo kipenjo wacho ni yudori e mbui mopogore opogore kimi gi namba mar sime mano mar WhatsApp kama yudori kanyakla kod mbui magi niwacho Facebook e kind mamoko. WhatsApp mara namba na en 07 48 49 55 04. Namba no endo emiyuda ge WhatsApp. To Facebook to iluonga ni Walter Oyo. Kimanyo Walter Oyo kanyo endo ibiro yuda ka an e Facebook kanyo. To ka wadhi e TikTok timanyo Walter Nyambaga. Kimanyo Walter Nyambaga e TikTok tibiro yuda kanyo endo ka keto pichinga nyaka videos mag udi masegoro. Achiedh nade machielo ma samoro aparo ni nyalo bedo chijo ni ma samoro wan ler dibed ni chicho ni piem chal nade? Piem to iye tek e field kendo ng'wech samoro inyalo chako kiweni oyot tigik mbele yudo kopek. Mano biro kaluwore ni kaka wan wajoma nokodhi e tiegruok nwachako na goro yudo ka ng'ato biro to owacho ni ka ng'ane mano goro ni dhi nyise mondo mi pepa ne mar architecture man kuma nosome architect work tiyudo ka koro ng'acha ko biro to wacho ni an nasomo gini e degree level to client nyise ni Walter nogoro na ma to Walter to en mana quantity surveyor nokosomo tij goro ni endi to ng'acha nyise ni mano werigo koro an aja degree ni ema mondo mi ikaw mara ni nikech an gi lony moingo jago chaka luwore gi tiegruok. Koro yudo ka gik ainago samoro kelonwa chandruok lakini kiyudo ng'at maber en ok obi ng'iyo somb ng'ato kata higni ma ng'ato osebedogo en ong'iyo quality mar tich midhi miye kaluwore gi gima ne chunye dwaro. Igani sani bende wantiere gi technology kata mana technologies dhi ka lokore. Sani wan gi moko maga ni AI akeni bende ng'ato ka donjo kata mana e mbui ma kamago samoro nyaka mana yango negi kit ot ma bende ginyalo gero. Akeni mano bende achiel kuom challenges social media. Technology kaka medo idho okelo threat to mano bende miyo wan kaka jok magoro itemo advance mondo ichop kama ochope. Nikech iyudo ka kinde machon niyudo ka ng'ato goro to en odhi kamano. Sani kata kaka magoro aketo e mbui mara mar Facebook ng'ato bende osekawo odhi oketo kore. Koro iyudo ka gik makamago iketo gimiluongo ni document protection mari mondo mi kapo ni ikete mbui to ng'ato ok nyal kawe madhi ti kode nyaka inemi igolo authority mari eka onyalo kawe odhi ti kode. Kech kodhi otiyo kode tibiro yudo kogik to yudo ka dimensions koro ok nen. Mano miyo kata ka keto ot kineno dimensions gidhi print to gibedo mabiri moko nen maber. Nikech no ka miyo authority nitie protections mwaketo mondo mi wadhi gi technology kaka dhi kik jojore bende donjre kodwa. Pau goro ka kidwa ng'eyo ng'at ma
okolonye gino iluongo ni gi dhombogo ni quarks. Mondo mi fwe ni ng'ani quark, ibiro nyise, ibiro penje kata ni kadwaro gero ot mar 15 by 12 to anyalo gore scale mane. Kipenje scale no to ng'ano kende oselal, manyiso ni ng'ani kata git monyisi ni ogoro ok en ma ene mogoro. Ng'at ma kamano ibiro yudo ka ok onyal goro gi lwete. Kata kinyise ni koro adwaro soft copy mondo mi obed e laptop mogor ni ot ok onyal, en obiro nyisi ni miya kata dwe achiel mondo mi agor ni odni. To ng'at mong'eyo gima timo onyalo nyisi ni an adwaro juma achiel, adwaro ndalo 2 to goro ni. To thoth jok mong'e goro iyudo ka okuongo goro gi lwete, to ka odhi okete laptop to en gima koro timo mayot. Quark ok nyal goro gi lwete. En thothne bende ok oyie mondo mi orad kodi. Nikech samoro ng'ato nyisi ni igoro wabi ane kaka igoro. Quark ok nyal yie mondo mi orad kodi nikech ok odhi timo gino endo. To kanye kuma idhi fwenyego. Koro gin thothne gitili gi simu. Dak mani idwa gima kama waorni. Idwa gi kama wanyalo radio hotel moro ok oyie mondo rad kode kata kama otiye kaka aluongo ka endi niendi. Nikech in rawera Walter, tang'e ni chenro mar pok opogore ineno gi obed rawere, obed kata jomadongo, mago mine, wuone, nyithinde kinde mamoko. Jogo mantiere kod pok kaka rawera ma bende tiyo gi pok mare e kelo yuto, en ang'o madinyisgi? Ote manyalo chwalo ne rawere kaluwore gi pok ma ng'ato ka ng'ato nigo e piny ma wantie ni en ni tem iti gi pok nino. Kata obedo ni samoro isetemo dhi kode tiyudo ka ok inyal chopo e kiwango ma chunyi dwaro. Tim mana kinda to bende bede ng'at ma makore gi jok ma beto ng'eyo. Nikech kimakori gi ng'at mong'eyo to nyalo chopi kama intie. Nikech piny ka Nyasaye nochweyowa waduto. Koro iyudo ka kelowa pamoja niendi ema miyo jomoko songo mbele. Ka an kenda ok anyal dhi mbele. To ka an gi Sharon kata an gi owetena mamoko to ng'ato nyalo meda paro. To nyisa ni gimitimo ni manyi ng'ane kitudori kode to nyalo miyo atwa mbele. Koro ne rowere watemo bedo jomohero gima watimo no to wamanyo tudruok. Kaka gima timo ni anyalo dhigo kendo e kiwango machielo. Mano biro miyo wadongore kendo wabedo jok makare. Walter, kamano inyako mnyiswa kit pok ma bende itimo. Kata kamano pok watieko nyikwa Ramgejwang' nikech neno Walter entiere ka kod tools mage ma bende nosetang'onwa mokwongo, gik ma bende otiyo godo e goro. Walter, abiro bedo ka miyi thuolo ne nyikwa Ramgejwang' e okang' mokwongo mar mondo mi iyang negi kaka igoro. Tools nisenyisogi, ang'eni ka wane chake nuoyo, nyalo mana nuonegi bang'e inyiswa kit ot ma bedi bro bedo ka igoro okiny makawuono. Nyakwa Ramgejwang' mane ting' ma Walter dwaro kao bang' ma kapok watieko chenro mar pok opogore okiny makawuono. Walter, papin mari. Erokamano. Nyikwa Ramgejwang' koro gokinyi makawuono wadwa goro ot ma iluongo ni 2 bedroom plan. Koro mokwongo wakwongo waseto drawing board marwa mochope level manyalo goro kode maber. Kasetimo mano taseto drawing paper ma en ma. Drawing paper kiseseto tibiro keto giluongo ni leader line. Leader line miyo koro okinya kata obedo ni odno duong' marom nade to kidhi oko mar ot. Koro leader line iketo 1 cm both sides. Kaka gisani kura biro tiyo gi ruler ni mondo mi aket go leader line mara mar 1 cm. Mano koro asegoro ne leader line. Koro ot mabiro goro kata obedo ni oduong' to koyiena wuok mar oko gini. Mar ariyo abiro goro ne line ma tok line no endo ok oyiena dhiye gi goro bende. Koro bathe ka e kama anyalo gura ot mok andiko dimensions tabiro ndiko gi ka talero moro ka moro kaka rom gigo andiko kore bathe ka. Koro gokinyi sani wadwa goro ot mar 2 bedroom ma size mare en 15 to tin mare en mita 12. Koro wachako kwa kuongo keto bor, wabiro tiyo gi scale. Scale mwatiyo go kawuono en 1:100. Manyiso ni gima agore paper ka achiel o represent 100 e ground kocha chande ka koro wadhi gero ot. Koro kadwa goro mita mara 15 tabiro ng'iyo e scale mara achaki achiel tabiro ringo machop nyaka e 15 kama dhi yude 1500 mara.
Mano aseguro. Koro wadwa goro tin mare mar 12. Koro ma en bor to ma en tin mare. Nikech king'iyo koro e scale ni gi pepa tiyudo ka koro ma dhi wuok matin ahinya ma kata na e picha ok obi neno maber. Koro mano e gima jok man wawacho ni kwak ka ok ong'eyo. Koro wachak waduoko scale man watiyogo mar 1/100, wadhi tiyo gi scale mar 1/50 mondo mi omed biro maduong'. Gima akwongo wagoro en sitting room, kar welo, ma welo kodonjo to bete, kata ma weg ot nyalo donjo to bete. Nikech bor mar ot en 15 to tin mar ot en 12. Koro kanye mwang'iyo ni to kaketo sitting room marom nade manyalo weyo na bedroom bende bedo maber. Koro gi sani wabiro kawo sitting room marwa bedo mita 3.5 e wiye, 3.5 mita. 3.5 mita akawo into centimeters tabiro tang'iyo 3.5 centimeters. Mano ema wadhi tiyo godo. Mano waseguro od welo kata kama iluongo ni sitting room. Ei sitting room wachak wang'eyo ni ka ia e sitting room ere kama onego bed ni jikon bete to ere kama dining owinjore bed ni bete. Winjore bed ni kia e dhot tikalo e sitting room tidhi e dining, kata dining nyalo bedo ge bathe. Koro mondo mi kik waket dining mabor kod jikon to kod sitting room, koro wabiro donjo ge dhot mo wabiro keto dhot mar 1 meter. 1 meter mano waketo 1 centimeter to represent 1 meter kwa dhi e ground. Koro ma e dhot midonjogo e odni endi. To koro wadwa goro ne ujikon kod dining kar chiemo. Itede asti biri kete kama koro inyalo chame. Wan gi sitting room, wan gi dining, to wan gi kitchen. Koro wadwa ng'iyo kar losruok, kar luok to gi ute mag nindo 2 e odni endi. Mokwongo wadhi e gima iluongo ni master bedroom. Ma e kama wuon ot ywe. En onego kete kuma ok yot mondo mi ng'a wendo donj kuome, to bende onego obedo kuma chiegni gi yo korka dhot, ma ka ng'at marach kata gimoro timre pacho to jaduong' ng'eyo mapiyo. Koro en ibiro kete e bat korka chich to obedo machiegni gi sitting room. Koro mano wasetimo sketch mar odno endo kaka e dwarre, ka ma e dhot ma koro idonjo godo. Koro kidonjo ka ma in e sitting room ti ikadho kani idwa dhi kar chiemo, idonjo ka ma kar chiemo, to ma e jikon. Jikon aketo machiegni mondo mi itede tikele ka to ji chame. Koro kisechiemo inyalo duogo e sitting room ka to watch TV kata ang'o gini. Samoro sama in ka nidwa mondo mi ikonyri matin. Od konyruok mar jok mane sitting room gi dining en mano endo. Koro ibiro biro tidonjo ka, ma koro wawacho ni ma bedroom mar nyithindo ma yawuoyi. Asto iluwo korido tidhi e bedroom mar nyithindo ma nyiri. Gin giduto bende pod gibiro tiyo gi od konyruok ni endi ka sama konyruok ochopo. Basto koro ma e bedroom mar wuon ot. En nyaka gi kar konyruok to gi kar luok mare. Koro magi maketo line matindo tindo gi, magi e kor odno kaka ibiro ger kidi, kata ka en matafari, kata ka en mirogo. Koro kamano e kaka ibiro roge. Koro kama ochope no, gik ma koro andiko moro ka moro, nikech ng'ato kimiyo kama ok onyal ng'eyo.
Koro mano wasetieko keto ne odno gimiluongo ni rangi. Kech wang'eyo ni ma iluongo ni permanent house. Koro od permanent en od kidi, en od matafari. Nyaka obed gi gimiluongo ni kolam. Kolam ge mamiyo kata ka pek mar tado cha koro biro to kidi ka ok nyal ringo kosegerie. Kolam go ikete konde. Koro dot marateng' ni nyiso kuma kolom ka kolom biro beti. Wang'eyo kuma wall gike gi kama kolam gike. To dot be kelo ler. Koro ka waketo mar 1200. Koro king'iyo magi size gi opogore. Koro magi gik ma ka ng'aduogo ndiko koni, tandiko ni window 1, window 1 en dirisha maduong'. Iyudo ka ndiko ni 1500. Ka dhi e window 2 tandiko size mare. Koro chieng' gedo, fundi ong'e ni ka gik ka tapimo dirisha marom kama. Tagero. Koro ma en dirisha ariyo gi magi mag sitting room. Kech dining ok wanya keto dirisha gi koni, wabiro keto negi oko mondo mi okel ler. Jikon wabiro keto ne dirisha negi oko koni mondo mi okel ler moromo. Bedroom ni en ibiro ket ne dirisha ne to flash gi e ukuta. Manyiso ni koro kaka mano endo kiyawe to nindiko e korot. Iye ka ok nya kete dirisha nikech onge ler modhi kelo. Koro dirisha ne en iketo negi koni kendo gi koni. Nikech korido bende nyaka bed gi ler mondo mi kik wabed kwa yaw stima seche duto. Odiochieng' inya mana dhiro katin matin to ler donja ot tunego stima. Kar choo bende nyaka bed gi dirisha mare. Koro kuonde modong' gi maketo half quarter circle gi mano nyiso ni kanyo en dhoot. Koro kisetimo kamano mondo mi koro mi oneno maber chaki kawo kala machielo tibuko godo dier odno te. An chini natieko makatieko buko to kane en ot mane wuon gi dware ka asetimo gimiluongo ni sketching. Koro kano dwaro to gi soft copy to koro awuok kata dhi e cyber to koro agore kore soft copy ne laptop maber. Kodwaro nyaka gi pictorial tadhi aketo ne nyaka kaka tado mare biro neno. Koro adhi timo e cyber nikech gik mitimogo kago aonge godo. Koro ma e gima an adhi timo kacha chande. Koro mano e gima ng'at makwak en obiro dhi ir ng'acha to nyiewo kata picha town to kelo to nyise ni mae ot chula pesa maka. Kinyise ni kata ni koro wadhiwa mondo wadhi wang'i kama gicha nitie to ok onyal yie nikech ok obi timo gima watimo kaniendi. Agoro ma simple kama tadhi e cyber to koro aketo nego soft copy maneno maber. Koro mano ma simple. To kane en complicated ni dhi yudo ka konde gi ma ok chal gi ma. Necho yudo kata ka duogo magi iye kata oni ka bedo kata na curve. Yudo ka koro en ot ma chieng' kigone tado to gathers. Yudo kata ni ma olo pi koni ki in gi chien tineno ka gima tado ko oluore. Kamano endo. Koro kata gorofa bende wagoro. Gorofa be goro ok tek. Ikuongi penje ni to ground odwa ni ochal nade. Koro to mar ariyo mar adek ka gidhi bedo machalre tigoro ground kako dware asto gorofa mokwongo gi mar ariyo igoro agora achiel tibiro ndiko ni typical nyiso ni ma chal gi mabiro bet e wiye no endo. Kamano endo. Mana kamano Walter, koro iwacho ni ma ot mano bedroom ariyo ma bende isegoro ne jok ma bende dwaro plan makamagi. Walter nosichiwo ni namba ne kanyakla kod mbui mage kama bende inyalo yude. Walter agoni erokamano ahinya kuom nyiso kit pok mari okinyi ma kawuono. Kaka manya kwa Ramgajwangi kanyo bende makelo e giko mar chenro mar pok opogore. Chenro mar pok opogore nya kwa Ramgajwanga wakelo ni chieng' tich ang'wen juma ka juma. Kambedo mana paro ni pok mari nyalo kelo ni yuto. Koro kamoro amora mintiere iywanwa tol, idonje mbui maga kacha, ioro na message
kaluwore kod kit pok ma bende intiere godo. Wanere kendo e chenro mar pok opogore juma mabiro, chenro mitayo kod an Sharon Ong'aw. Rituru masani.